obiro kamano to kapok abolo nigo e ratil dakika achiel. Yes. IEBC ni nyinge mokwongo ni ema onge. B, E gi B gi C to nitie. Koro sama I mochung' ne independent monego bino chung' kar kende ni onge. Victor, ng'at moaya Jakarta eni tokone kakodwaro. Kendo kobiro gi wende moko to wacho ni bas jogi mi lemo mineno mabet dwa magina dwa makore go gurono imiye nikech ene mochiko Jakarta nikech ene mang' no dhi ochung'. Onyanuore be. Koro dipo ni samoro nitiere ng'at malwete ne nitie malach ka IEBC ka emono. Opposition notimo makosa magibiro ywak nyaka chieng' Yesu duogi kapod gintie. Tiende ni ne ok gi play a major role sama niketo commissioners mag IEBC gi. Ndalo moko ni winjo ka jakom ne ywak ni so and so must go. Isaka San must go. Kano kedo kodi ni dhi mae kama koro jakom ne berie. Donge bang' NADCO report no lo selection panel. To selection panel the opposition no co-opt ng'at gi moro selection panel mano yiero ethekon gini. Donge mano ni chal gi IPPG mar 97 cha. Ai kuno Victor. Koso gina weche mag karatas, evidence kwa karatas. Gibiro ywak to gibiro muodo lak, kiti ywak mieno gi ywak kende. Gibiro ywak to gibiro muodo lak nyaka chieng'. Kama ne jakom berie ni kama koro ni neno gik moko dhi kaka dhine kane gi noseneno yom ni ng'at machalo kaka chair masani jakom masani ni yom. Tiwinjo mana kochako ni nyaka tim kaka gidwaro. Jakom ne wacho mana ni must go to ko lando ni chichari adek kae kama koro wamise nikech mae dine bed ni koro kama ne jakom nitie to ethekon dino timo gik moko yo mowinjore to wadugi pinjo ni Olkalau ni chalo nade. Mae gima kizungu luongo ni litmus test. Tiende ni en oboke moro ma kinyume e pi to nitie rangi monego beno kelo ni kata kinyume e chemical moro. Nekech wachomo 2027 to mae e yiero manyalo bedo mogik mar mjumbe unless ni gimoro chako timore kore ka nekech chik bende wacho ni nitiere dweche mako gik to koro ok nyal tim yiero ma kata gimoro timre ni mjumbe moro yweyo kumoe marach to koro kine kikwano kichwadong gi dweche maro 13 ma gino beda gazetted machak landi to nyiso ni sani ka jaod buchu yweyo to kunyal bedo gi jaod bura moro nyaka jichopie yiero. Mae tiende nang'o? Iwacho ni Mount Kenya osedhi oweyo William Ruto. To William Ruto kata kweth mar sirikal masani bende dwa prove a point ni jogi poko dhi. Nekech ing'eyo ni koloi e Olkalau ni to dhi nyiso ni kare rigiji gi kweth mar Uhuru Kenyatta tainya kweth mar rigiji dwano kawo kombe gini. Ema no miyo nyiso Irungu Kang'ata ma en governor ma Murang'a ni gini aiye golie kierere. Gole chapne ka nyaroma chakoro mode. Okoni wenje jori e gini. Ma Olkalau ok wadwar ni Linda Mwananchi, kia Linda Mwananchi gima machalo kama. Yes. Ok wadwa no bi okonywa. Mae amako an kaka rigiji jawa munyoro mara. Omiyo kampeni go to luore go ruku machielo tieno dwaro capital ye gini nekech by election en gimigo gago oko mar siasa. Koro sirikal be ni kama lerie ni bas kaka mano to koro kare mogo wadhi yawo dho fireji. Godhuro wachiwo. Koro pesa gi yawo chwer mana kamae ma alufu ni ten gimi nuoruokie. Gas mitedo godo ni to koro sani odak Olkalau. Tiende niya sirikal bende dwa prove a point ni kare wa munyoro kata rigijini poko dhi gi mountain kato doko no sedhi to ok yie no dhi tenge bo ter kuro dong mana tero koth mondo pi bede igi bas tengi beni kocha kothe mirito koro tangi gi piny owacho king'iyo omenda ma gisetiyo godo Olkalau ka e thoth to mae emomiyo rigiji gi kweth mar opposition ni nekech ka ne ng'iyo nomination manyocha ne otim ibiro yudo ka UDA joma no wuok oko e nomination margi ne tin ne dhano 12,000 mar Wamunyoro cha iluongo ni DCP yes. Ne dhano maloyo 20,000 yes. Nyocha ne gibuogo sirikal nikech iweye gi kaluore gi kaka dhano ochote nomination yes. Matieni ka en ombulu migo aching to chalo gima DCP osekawe to sirikal ok lo mae mamiyo koro sirikal biro nekech idwaro bragging right Olkalau ka Marigi ji dhi wacho ni donge une
gini nyocha nasekao Murima osedhi ane man go ne kingi mar Murima nyocha giseiko jogi ching mani ko mijumbe machon mag Olkalau ne gisechwako ground mondo lwasi kibed mayot ne President William Ruto mane gin josiasa moko ma pod thindo ne nyalo tiyo gi thuolo mar wuoyo kaka ne giwuoyo ne jatend piny chieng'ono kamacha mano bende siasa gima ne gitimo kaka ni winjo metu ne wuoyo cha mane siasa siasa koro kamogi kecho obiro bende gi obiro gi excitement obiro gi incitement kae to biro bende gomenda mani neno jogi chwerogi koro gima dhi timore Olkalau momiyo en to gi kuone DCP en to gi kuone Rigathi Gachagua nekech kani wacho ni Mountain kata Murima ni mari koro William dhi nyisi ni dongi ne katimo ne gima ne otim Mbere North yes, ma bende ne yuak gi muodo lako dhi owuokie koro kochako duogi mae ponono rigiji kata DCP odhi oyombo sirikal to dhi bedo matek nikech koro dhi wacho ni dongu ne anie kingi maka to William bende nyise ni gima timore kata dhi kaka dhini to sirikal pod otimango pod nigi mbi UDA pod nigi mbi malach Olkalau ka koro ma ema miyo gini bedo tho gi kuone kech ochalo gima koro ingo mogik to dhano chopo 2027 ema koro gini bedo gauge godo to maduong' malich Victor kaki winja wache ni en gir go agoko en gimi nuang'e okombe moro en koro chalo pich yuora nena cha ma ki ginene to kata in bud dogol kanyo tigoye chemba tiloke matek koro kit chemba cha ema koro ineno ka Rigiji tugo sama ni ineno nyiso irungu ka ng'ato gi jok mamoko gini Olkalau kae to kik ukele oledhi njejre uru mana gi chien mae okwadwari e kony miyudo kodhi ogari e gini kendo kata mana jo opposition wetegi chalo gimodwa tamo kae nekech en gi a point to prove ni en kingi mar Kenya madiere mar Kenya madiere ni piny owacho bende mar William Ruto cha bende kamaleri ni katu chalo nade ma ok ugole dhowa koro gini ma wan godo koro sirikal nigi mbi giteko gomenda mag sirikal Rigiji nigang'oa nigi jopiny makocha koro kae mabedi e yuarruok ni en ng'at mane madhi kawo kombe to ng'at mane madhi go agoge moloyo jal machielo kamano jarieko bende nowacho ni ting' japiny en go kura jakweno nitie to